Mar manyo thuolo mar donjo e lig maduong' ma pacho ka kowuok e lig ma piny mar National Super League omako mach ka timbe Migori Youth kaachiel kod Mofa ni kod geno. Migori Youth ma osebedo ka manyo thuolo mar donjo e lig maduong' ma pacho ka KPL kuom season 2 mokalo nyaka sani omako thuolo mokwongo e chung' mar klepe e lig mar NSL. Tok tuke 17 Migori Youth ni kod points 23 points 2 e mbele Mofa ma bende ogoyo tach e gwenge ma Othoro. Mofa gi Migori Youth duto nigi kod geno mar dhi nyime gi duoko makare ka donjo gi e lig maduong' ma pacho ka biro kelo kwan klepe nyaka 2 mawuok e gwenge ma Nyanza kata gwenge ma Kaluo matugo e lig mar KPL. To the Migori Youth fans, as we are topping the National Super League, we have to set the pace, and this is the start. Yeah, we have that morale and we'll maintain it as we go. For the last 3 matches, tumekuwa na ups and up and down mingi, but I thank God leo vijana wamerecover na wameamua kucheza. Ukiona leo at least tumecheza na around 3 new signings, And I think they wamefanya better mpaka wana mifunga bao. Inaonyesha at least kuna somewhere tuna heading, and wakijali poa, I think Migori itakuwa timu ngumu sana kubeat.